Kendo koro kanyo ka gidu thuolo mar wuok, jatend piny Kenya onego bed ni chopo e kinde mabiro. Jotelo duto osedonjo nyaka jatend migawo mano mar arita yor kojolo, Musalia Mudavadi, ma be en jotend migepe. Mano kama wabedo kae ka warango gi achiel kachiel kae ka warange nyakore Ramogi Jwang kaka bedo kaka itimo kendo kaka chenro go duto biro. Akiaga oseyudo duol man kocha achiel kachiel giwuothe kapet makwar. Ma wakili osewacho ka ni kapet no mana rakwar, ni orakwar kamano. Ango konwa ni kapet marakwar to tiende nango. To suit bende morwako, tai morwako. Iwacho ni ok ina korwako tai marateng', ok orwako tai mabulu. Mano kama entie ka achiel kachiel nyakore Ramogi Jwang entiere kanyo. Ng'ato ka ng'ato gi ng'ate. To sani en Kithure koda Minode. Wakili, mae chal mar wach kama wantiere ka achiel kachiel mana tipo no mwanene mane kaka no chane. Tipono kaka ineno ka kapet makwar no nitie joma wuothe. Nitie joma wuotho thenge. Manyisi ni kapet makwar no ok tho wuothe. Nikech en gima symbolize power. Endo gima symbolize authority. But moloyo, adoke wach moro mane Michael omulo matin. Ni katiba koro dwaro. Ni nyasi aina ni ok nyal tim ka ji opondo. Nyasi ni nyaka time lela. In fact, king'iyo chik matayo weche mag swearing in wacho ni nyasi ni nyaka tim e kind saa 4 okinyi gi saa 8 odiechieng'. Mako kalo kanyo to koro nyasi ni ok nyal tim. Mae nyiso ni jo Kenya gi jo pinje maoko gi the international community idwaro ni mondo ng'e ni onge gima wapando. Ma en ng'amwa yango kendo ma en ng'amwa yiego kendo ma en ng'amwa puodho kaka ng'ano madhi bedo jalup jatend piny. To moloyo ineno ka jogi bende nitie dignitaries. Jotend migepe nitie, permanent secretaries nitie, CSS nitie, jogi te nitie ka mondo miyo witness swearing in ni, mondo miyo nyisi ni bende ka ng'ani ema dhi bedo jalup jatend japiny, to nitie kaka sirikal ni achiel kode. Man bende miye kendo authority. Maka president onge, ka ker onge to obete cabinet, ka kochea cabinet. Nitie authority ma en bende nyaka bed go kanyo, mara nyisi bende nyaka bedie kochakre gi chieng' mochame muma. Ni authority no en go from the day moting'e muma mobedo sworn in as the deputy president. Ero kamano. Nitiere wanyayudo duol kawuok achiel kachiel KICC kato bang'e ng'ini ang'wa ne thuolo marango ni twak to chomo kama chal nade ka wantiere kar kanyo kata kapok wayudo kapod gidhi nyime. Michael, mano e ranyisi mano mar telo ka en telo ma jalup jatend piny Kenya mar adek e historia mar piny Kenya e bwo katiba manyien. The work of power kaka Wycliffe wache. Kama owuotho kanyo ka en jalup ker mogwel, ka ng'oduogo kodok to dhi dok kaka jalup ker kopo ni process no dhi kaka opange kawuono. Process manokelo Professor Kindiki gwelo mare kaka jalup ker ne nyaka goye kure parliament. Ka ni ker osepuodhe to institutions kata bodies ma Kenya nyaka ne ng'i goye apedha ma ging'i ni wach no ler. Kata gitero report ne parliament. Parliament no vote ko approve nomination mar Professor Kindiki. Why? Nikech parliament is a representation of people. Manyiso ni kaka jakarachuonyo. Ka MP mara Adipo Kuome nogo kura yes, to nyiso ni karachuonyo no puodho Professor Kindiki as the coming deputy president. Bang' mano obiro chamo muma saa 4 nyaka saa 8. Manyiso ni nyaka koro kete ayanga ne jopiny kaka jalup ker. Kosewuok ka mana kaka nawacho, obiro gimiluongo ni security of Kenya. President ne nyalo yiere kaka jalup ker, to president ok nyal fire. Mana kaka katiba was strong. In fact, mondo ibed impeached kaka deputy president, kaka Gachagua nobedo impeached, and a very high threshold. Nikech 2/3 of the house no vote mondo be ibed impeached. Kaka Gachagua nyalo bedo kata gi less than half, slightly less than half. Ne ker ok nyal gole, kendo ne onge impeachment mana nyalo gole. Kindiki ni mana gi that responsibility. Oyud confidence in the parliament, oyud confidence in the senate, to ng'ama nyalo riembe komno kendo onge nyaka wachope yiero manyien. Kamano kama nitiere walk of power kaka osechane Tom Duku. Jotelo duto mag sirkal ni kae. Aneno jotend mag jolweny nitiere ranyisi ma wayudo kawuok kuom nyasi machalo kamae. Ng'ato wacho ni gima timore kawuono nyatimore kata ng'ama chielo ma pono no biro kao lemo machielo mar jalup jatend piny Kenya. Gima timore Gachagua nyatimore ni Kindiki. En mana siasa kama wantiere karka kama wantiere gigo ma wasomo mabecho gimoko beno ma wacho ni otimore ma ng'ato kunego bed ni nuoyo.
kama wantieni ka waneno chenro ma kama chakre jopiny to